and it will not work here. Kwa weche matimore kaunti ma Siaya tiri nyaka weche matimore gwenge mago Ukambani. Gavana mano ma Kitui, Machakos kod Makueni koro dwaro ni duol mochung'ne pok mar omenda madhine kaunti CRA mondo dewa chiedh nade ma jodak e counties go kale e kinde ndiko chenro ma bendi biro tigodo e pogo omenda ni counties. Kagiloso kod ute fuambo tok bago romo manyabathe kod commissioners mag CRA e romo mar Southeastern Economic Block kata SEKEB mano tele kod gavana mano Wavinya Ndeti e county ma Machakos. Gavana Wavinya Mutula Kilonzo Jr. kod Julius Malombe owacho ni twak madhi nyime e wi pogo omenda ni counties ok binyago lemo ka okodewa chiedh nade ma counties gi osebedo ka kale e kinde pok. Gavanas go bende otwak kotudre kod midhiero mano mar pio ula mayweyo oganda e gwenge mopogore e kinde ni makoth pod medo chue kaachiel kod kethruok mag apeini. Magitimore e kinde maduol mar Gavanas bende osebedo ka sundo sirikal mondo omenda madhine counties kowuok siling bilion 391 nyaka siling bilion 439.5. As SEKEB governors, we are deeply concerned about the impasse in the negotiations between Kenya Medical Practitioners and Dentists Union, otherwise known as KMPDU, and the Ministry of Health. The parties involved in the negotiations are implored to expedite the return to work formula. While each county is responsible for the development of their respective road network, where there is need for construction of bridges to improve connectivity, the counties will jointly budget for the exercise. We made our point that CRA revenue sharing formula consultation are immaterial if the amount of funds being shared among counties is not adjusted upwards. Nyakoro mgajuan ko woke gwenge mago Ukambani